Lungo niya imputing improper motive. Ogongo buki kode mondo kikiwachi. Ong'iyo otwata kita. To mano be mano kare ngisa go be josiasa gin kamano. Tinde noweyo gore ne polise kod ndono josiasa. To gima timore ka indie niya. Adan mondo wadhi e numbers kaka jaduong Charles owache. Onge jaduong ke wan joluo wang'iyo jige nyadhi ka ngama ngongo na kiga. To this country be also serve. To no serve in a very critical position. Kaka ya police. Kwa chako. Mbaka mineno ko Charles o tedere matek ni sirikal mokale momiyo piny ni inyore. Osiepne Ruto gachiel gi osiepne Gachagua. Gin jotend piny ni. Nowacho ne piny kaendi ni kane gidonjo dwe mar 9. Ne gino ka guluno endo mar sirikal. Nigi million 90. Mane gimana ginyiso jopiny. Miriambo ni miriambo ni rach. Kido million 90 e dwe endo mar 9. Pinj Charles ka ni budget mar sirikal. Police mane Kenya ka te. Total budget magi ma per month en pesadi. Dwe mar 9 no chulgi koso no go chulgi. Chaki pinj Charles ni yawa. Jopuonj ma e Kenya ka endite. Budget igin pesa. Watch your numbers. I want to go to numbers. For instance, jopuonj for instance, ichulo 24 billion on average. Billion 24 on average in Kenya ka. Dwe mar 9 no chul jopuonj. Mano do ka uto secha muma. Dwe mar 11 no chul jopuonj. Do ka uto secha muma. To nego kan ng'iyo gimino ni exchequer demands gi exchequer receipts. Okinya yudo ka exchequer demands en 24 billion. Teni pesa ma sirikal no choko dwe mara 9. I mean dwe mara 9 dwe mara 10 dwe mara 11. King'iyo pesa go tekecha ane finance and budget ang'iyo pesa go seche duto te. Ibiro ka ok girom pesa go iko mane nyachulo jotend sirikal endalogo. Maiso ne gichako gi miriambo kanyo. Maiso ne giriambo ni Uhuru no kowe pesa ya gulu. King'iyo debe ni Uhuru kowe pesa ya gulu ni 90 million kende. Seche go iko te king'iyo gope mino iwacho ni Ruto no kawo gi Gachagua. Noko kawo gi kind dwe mar 9 gi dwe mar 11. Sani maiso ni seche go iko dwa dhi national crisis. Debe no pesa no endo onge. Mar ariyo Charles onyiso wa kaendi maber ni kane Ruto donjo e telo nodo ka sirikal ne igoyi maduong' kabisa mane chuno ni immediately nyako dhi mo chak kwalo ochak choko pesa ka oko. Onge president e Kenya ka mose yudo gowi no maduong' maloyo jatelo miluongo ni Kibaki. Kibaki kano donjo, and is here, I can bear me witness, Kibaki kano donjo kaka president, Kibaki no yudo ka wan gi gowi maduong' kabisa Kenya. To within dweche adek, Kibaki no temo more stabilized government ma by dweche 6 ne wasechako donjo positive deficit. Ang'o momiyo no donjo kamano? Nikech Kibaki kano donjo to gima nokwongo geng'o en kuo ma oyai. Mane timore KRA, mane timore procurement mag piny Kenya kaendi. Nodino gigo eko te mag corruption go eko modino. Sani samwa wuoye kane. Charles niso wani piny tek to jatende Ruto nyiso wani nitiere gimoni G2G. G2G ni ane budget committee Trevor. G2G no ket budget committee 17 billion. 17 billion no wach ni dhi mi subsidy jogo eko matimo weche mag kelo mafuta e piny kaendi mago jo private sector. Adani Charles gadi timo wacho kaendi ni Charles owacha ne omiwa list ka kichinti ka enene sirikal. Omiwa list mag kembe te manomi subsidy ma 17 billion. Pesa no endo odhi molal. Ochako miwa ne list ni nyaka necha president chak wuotho. Ong'inwa ne ni president budget ma president. Saya ma president ok ni dhi wuotho. Budget ma president en pesa di. Sani endi average above 0.6 billion. Kaso kicha king'iyo kane watimo gimluongo ni budget policy statement. Masani ko riembo piny sani endi. Mano nyiso ni budget makoro Ruto kuongo somo.
kana wang'iyo deficit mag Uhuru kokalo te iluongo ni physical deficit pesa no endo manorem e budget kana wang'iyo mag Uhuru te gi average 300 billion 300 kane Ruto okelonwa budget mare mokwongo ndiko gi shida mwacho ni nitie gi kite deficit mar Ruto en pesa di deficit mar Ruto en 720 billion to pesa no endo te okele ora mondo chok almost over 60% kuome e banks magwa maloko. Koro jogi onge idea mar riembo sirikal, corruption dhi mbele, ikwale to bende itiyo kode e yo marach ma koro nyaka chal. Sawa. Mokwongo atimo